Ramogi wang'ie mago motenre gi weche mag oro kod kaka inyalo rakruok kod midhiero ma osekel gi oro e kinde mabiro. Riwruok mar jodolo e kaunti ma Homa Bay ka omakore gi bad migawo mar obila ochako ayanga chenro mar pidho yien mageto tesende mag obila e kaunti ma Homa Bay kaka yo mar konyo e rito aluora kod medo kwan mag yiende e kaunti ma Homa Bay. Riwruogno mong'ere kaka Interfaith Council ma oriwo dinde te manitie e kaunti ma Homa Bay ne ochako chenro mar pidho yien e tesend obila ma Kendo Bay kod tesend obila ma Homa Bay mane gipidhe maoingo yien 1,000. Chenrono bende biro bedo kadhi nyime tesende mag obila mamoko manitie e kaunti ma Homa Bay e dwaro mar jodologo mar kedo kata medo atamalo mag kwan bunge manie kaunti no mapod ni piny atamalo 2.7. Giwacho ni chenro mar pidho yien magichako no bende oluwore gi romo ma pinje dhi godo nyime ma idendo ni COP27 madhi nyime piny Misri mar aluora kod manyo yore ma inyalo rakruok godo gi midhiero mosekel gi lokruok chal kor lwasi. Bataka and religious leaders nikech wan members mag IRCK ma bade ma Homa Bay wadwa ni mondo the clergy ong'e umuhimu mar pidho yien mondo mi vision mar wach mar climatic change ni mondo be delivered mondo mi walure gi chik ma His Excellency the President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto ogolo mar mondo jopidh yien. Nyasaye noketo wa jorit mag chwechene kendo ka wapidho yien to watimo kendo wachopo dwaro mar Nyasaye. Waneno lokruok mar chal mar kor lwasi kosebedo marach kendo osetimore nikech ji osetong'o yiende. Omiyo anto akwayo kama ni ng'ato ka ng'ato otem kinde ma ng'ato ka ng'ato timo gimoro machalo rapar e ngimane kaka birthday opidh yien marom gi chieng' birthday no. Ka in jahigni 30 tem ni mondo chieng' mi celebrate your 30th birthday ipidh yien 30. Ka ng'ato nyalo pidho yiend olemo 1,000 kata 1,000 kende to graft yien go. Samo graft yien go otere chiro moro ka moro nyalo bedo ni en siling kata 200 kata 300. Mano ng'ano bedo employed at least a period of kinde moro matin ng'ano biro yudo pesa. Tungependa kushukuru SUPKEM, Secretary ya SUPKEM Bwana Mosudo Molo kwa kutuletea miche hapa katika police station, na hii tunafuata ule mwito wa rais wetu wa kusema tupande 10% miti.